machiegni. Jang'wen oseyangi ni owito ngimagi kaluwore gi koth mapek manyo ochuti manyoro e kaunti ma Nairobi. Koth bende nokelo kethruok mar mwandu modhuro ka jowuoth nobedo kod midhiero bang' kodhno kelo oula mapek manodina piny mathoth. Gavana ma Nairobi, Sakaja, kwa Oganda modakie kuonde ma oula nyalo muomo mondo mi odar e kinde ma bad migawo marango chal kor lwasi oyango ni koth mapekno igeno ni pod biro medo chwe ahinya to e dwe mar Ang'wen. En koth mapek manyo chwe e boma ma Nairobi kod alwora mare, koth manokelo midhiero ne jodak ma Nairobi kendo kelo tho mar ji 4. Achiel kuomgi en obila mong'ere kaka David Chesare manowito ngimane kinde manotemo reso ji 4 e stesen nyamburko mane chuny boma ma Nairobi. Koth mapek no kelo lal kod kethruok mar mwandu ka thoth apeni manie boma ma Nairobi ne ok kadre. Weg nyamburko no bedo kod midhiero ka moko kuom nyamburko go nokwame pi oula manopong'o thoth apeni. Apaya mar expressway ne midhiero kwako ka pi oula nopong'e ka moko kuom nyamburko nokwamo kendo ne ok nyal kadho. Apeni moko manoyudo midhiero ne gin kaka apaya ma Jogoo, Bunyala, Baricho, Ojijo kod Peponi. No one dumps on the expressway. No one clogs it with that. So I think it's just a capacity issue. You know, design engineering will tell you that you design it based on the average amount of rainfall you get. And if it increases a bit, you know, the kind of rainfall we received is not normal, you know. And so many times you will not spend billions on providing extra infrastructure for something that might happen once or twice a year, you know, while they're competing needs for those resources. Kambi mar karatasi products mantiere Mbakasi en achiel kuom kembe manoyudo midhiero ka oula nomuomo moketho mwandu manego gi odhuro ka kambi no lor are nyoro kendo jotije maromo 300 nochuno mondo mi odog pacho. Our walls are gone. 3 sites have gone. There's a wall where we are standing at the far end, which is now open to the public. As there was attempted looting in the morning, but we called police who came in good time. We've got a wall neighboring on my left. One is a major safety issue for staff. It's also a risk for us because we're inviting looters with such a thing. Manager mar kambi no seyo tend county ma Nairobi kuom rem ya odundu matero pi e kinde ma koth mapek chwe kendo rem golo taka madino odundu go e boma no. We need the authorities to come in and take a decisive decision on this river, and the dumping of which is happening along the river needs to be dealt with. People who have encroached into the river, they need to be evicted decisively. MCA Makileleshwa Robert Alai mane watuak go yor simu oyango ni ute mane onge dirom bilion 1 koreu okethore ka jopuonjre 2 manoriko e skul ne pio ywero kendo nyaka sani podi manyogi. Koth mapek no noweyo familia mohewa 1,000 ma onge kuonde jot bang' koth no ketho kuonde magidakie ka gavana ma Nairobi Sakaja koro kwa Oganda modakie kuonde ma oula nyalo kelo midhiero mondo mi odar. We keep getting reports, yeah. So I don't want to give a wrong figure. We'll compile. We'll be issuing hourly updates once we've compiled. But for the number of cases we know, they have not yet gone to 10. Sakaja gomos ne familia moyudo midhiero kaluwore gi kodno komedo ni tend county no oseketo kenge buora mar chwalo kony ne jodak ma Nairobi manoyudo midhiero ka gitiyo kanyakla gi Red Cross kod bad migepe mamoko mag piny owacho e chwalo kony ne Oganda. Tumeongea na viongozi wa Nairobi, the leadership ya assembly, MCs wote wamepata ujumbe ambao pia wanapea leadership every ward ambao kuna issue tunaangalia priority, and so we'll be able to, because it's an emergency, lakini tuko na matumaini ya kwamba hii itakaa siku nyingi. Bad migawo marango chal kor lwasi owacho ni Oganda obed kod ikruok makare kaluwore ni koth mapekno pod biro medo chwe ahinya te dwe mar Ang'wen. What we have observed that started during the weekend is going to continue. We expect a break on Thursday, and after the break on Friday we expect some parts to pick up again and to continue. We are expecting that it will last the season with the possibility of going into June for some parts of the country, especially the western parts, the central parts, but more distinctly over the coast.